Ramogi TV, Nairobi. Anyuola moro e gweng' ma Kapchomuso e kaunti ma Baringo ywago ratiro ne wuodgi manonegi kod jomoko mane tude kod kuo kaachiel kod yedhe mamero ji. Bruce Kipruto ma en jahigni 19 norado gi thone tarik 26 ma dwe mar adek bang' ka nomonje kod jogweng' manogoye nyamin anega kapok notere e tesend obila ma Kabarnet. Obila ogolo chik ni mondo ochwale osiptal, kata kamano wachore ni jogweng' nomedo goye kaduoke e dala, gino manomiyo owito ngimane. Moses Kiptalam ma en wuon Bruce nogolo ywak mare kochich ni nek makamano nopangi kod jogweng' moko. Anyuola no koro kwayo piny owacho mondo oru nono chenro makamano mar mondo mi omak jogo manonego rawerano. Tuelewe alimtafuta kwa njia gani, kwa sababu hatujawahi kama familia kusikia ya kwamba huyu kijana anauza pombe. Kisha walipotoka walipatana na yeye njiani, wakamchapa vibaya sana mpaka ikakuwa mwili wake ukakuwa katika hali ambayo imetofika sana. Wakachukua hatua pamoja na wale wengine wenye walikuwa wamechapwa, wakampeleka mpaka police station. Walipofika mahali pale, askari waliokuwa Samu wakamwona huyu kijana hali yake ilikuwa imetofika sana, wakawaeleza ya kwamba mtu waachilie huyu mwingine, lakini huyu mumpeleke hospitali apate kutibiwa. Na badala ya wao kumpeleka huyu kijana hospitali, walimrejesha njiani, wakamshukisha barabarani, kwa barabara ambayo ni rough road, wakamchapa hapo na wakamfutia chini mita 250. Walifanya mpango kutoka engagement ilikuwa Nandi, wakakuja mpaka kuna nursery school hapa inaitwa Mulu, wakakalia hiyo mkutano usiku mpaka ya manane. Na wale chanzo ambayo ya hiyo kifo ya hiyo kijana ni akina mama hawa wakitoka hiyo mkutano, wakiambia wazee, kazi yenu kufanya nini? Na watoto wetu wamchakusha na pombe, nyinyi mnakaa kufanya nini? Ndio wazee wakaenda kaa chini wakalisha vijana. So ni kitu ilipangwa. We are sad as a family, and what we only need is that we need justice. May justice prevail.